E weche mag somo, moko kuom jopuonj riwruok mar jopuonj Kuppet kaunti ma Migori okwedo okang' ma okaw kod tend Kuppet mar keto alap mar Sony Green Stadium kaka kanyo ma idhi lute ombulu ma yiero jatelo yiero mochan chakruok mar higa manyien. George Juma nigi mathoth. Ma otelo ne chenro ma yiero ma jopuonj Kuppet e kaunti ma Migori ma ochan chakruok mar higa manyien. Jopuonj malaro leo mopogore opogore e riwruogni mar Kuppet kod nyime kod kampen magi e kaunti ma Migori. Piem mapek gene lemono mar jagoro marwako mar Kuppet e bade ma Migori. Leo mabende nyaka sani koro pod omake kod Samuel Rwa jasolo. Ji maromo 4 osenyiso gombo margi e laro lewni mar jagoro e riwruok mar Kuppet. E seche ma jogo madhi laro lew mopogore opogore e riwruok mar Kuppet dhi nyime kod manyo mbulu, ng'ur osewuok kuom moko kuom jopuonj kawe kod okang' ma osekaw kod Kuppet mar keto alap mar Sony Green Stadium e sapon mawendo kaka kar timo yiero ma ochan e chakruok mar higa manyien. Era wendo e pap tiweyo Migori TTC kuma osetime yiero higni gi higni magi mokethore be onge. Ng'ato tiyo ni nyithi college itiyogo e kwalo kura. Nyathi college mane manyalo kwalo kura to jopuonj mago kura gi temo puonjo nyithindogo ging'egi ni ma nyathi mapuonjo kwalo kura nade. Chips ka kech moro kawa wanyalo yudo soda. Koro kutero wa Sony e niang' kuchocho ang' wadhi nyamo niang' bang' go kura. Jopuonj gi wacho ni keto yiero mar Kuppet e alap ma Sony dhi tamo jopuonj mathoth mawuok e gwenge kaka mago ma kura go mbulu. Ka koro gidwaro mondo ko yiero ni koro tim e kar tiegruok mar jopuonj ma Migori kama osebed ka itime e kinde mokalo. Obed kama central e Migori County within the town kae. Kutero gini awendo wuoth kichomo kono bro bedo mapek ni thoth jopuonje nikech idhi ti gi pesa. To mar ariyo jopuonje kata mantie gi ng'ol bende ok biyudo nafasi mar wuotho mondo gidhi kono nikech bochuno ni gimanyo joma kogi kanyo. For a very long time jopuonj ma Kuria ok osebedo ka yudo representation in Kuppet because kumigo e kura bor to osebed kigoye TTC ok gisebedo ka gibiro. Koro kigole TTC chak itere 30 kilometers away. In short itemo nyiso jogi ni ok gitim nang'o, ok udwa ni gigo kura kendo ok udichgi kura margi. Endo bor kabisa ne jopuonj ma far-flung areas machalo kaka Nyathike to gi Kuria nikech distance ma gidwa travel mondo gichop Awendo bor kabisa. Mondo jopuonj go kura nyaka wawe kamigoe kura odong' TTC kuma central manyocha manyalo chope mayot. Giwani bende giluwo ni arita margi ok dhi nyalo bedo makare e gwego mag Awendo to ahinya ne jopuonj bende koro biro dok e miechgi bang' go ombulu e sechego mag otieno. Kaluwore gi news ma be wawinjo wan joma winjo news niang' kanyo nitie gik matimore. Koro wan security kaka kura nyalo dhi nyaka Molewo to samoro isenyumo kura igombo ni mondo irit results. Wan joma mine security mane ma wan godo midhi ketnwa e ground kanyo maonge bende stima e pawno onge stima en pap. Sony kanyo en pap onge stima onge pi. Koro security ma kanyo ok ber. To nitie jok ma e boda mar Tanzania kaka Kitabaye Secondary School, Bishop Ogada Secondary School and many others. Mondo ya Kitabaye nyaka Migori itiyo gi siling 300. Mondo ya Migori nyaka Wendo itiyo gi 150. Mondo ichop Sony ichaki medo 50. Matiende ni Ogada nyaka Sony en siling 500. 500 ni japuonj dhi kawo kanyo. George Juma, Ramogi TV, Migori.